Agoyo erokamano malach ahinya ne Nyasaye ma jang'wono motimona hono kendo nyadichiel. Nyasachwano duong', ok wanyal pime gi moro. Otimonwa ng'wono ka gima long'o ma watimo e nyime ma dwapaki kata ma dwasungi onge. Mano emomiyo tich abich ma kawuono Aseyudora e nyim Jehova kendo e nyim piny mondo ayal wach mane Ruoth owira godo. Kendo chunya mor ni ikawo thuoloni mondo ine kendo iwinji injili mar okinyi masani. Akawo thuoloni bende mondo arwaki e chokruok ma wan godo masani ma Nyasaye omiyowa e dakika manok mabiro mbele ka. Erokamano ne in mikawo thuoloni. Bende erokamano ne nyithind Nyasaye mamoko mosenwang'o thuolo malach ma tinde tich abich ka tich abich giyie ni injili makelo osekelo lokruok malach e ngimagi. Omiyo ok ginyal yie mondo injili mar okinyi ma tich abich ni bagi. Chunya mor kodgi ahinya. An mawuoyo kodi ni, nyinga iluongo ni Pastor Bernard Otieno. An wuod Wiso Tajakochia ma Kamenya. Nyasaye ma jang'wono notimona ng'wono maduong' ahinya e thurwa e piny Kochia kono mar warruok maduong'. Kendo noluonga ka nowira kod moe ma nomiya mich mondo ayal wach Nyasaye. Mano e gima otimore ka sani. Bende agoyo erokamano ne Nyasaye no kuom timo gigo duto te ka ado gima long'o makele nyime onge. Riwri koda e ting'o nying Nyasaye malo. Adwaro ni mondo ago erokamano bende ne studio maduong' mar Lolwe TV moyiena mondo ayal wachni tich abich ka tich abich mondo piny duto owinji. Omiya mor ka piny tete tete te otuk goyo sime ka goyo erokamano kuom gik malong'o ma gisewinjo ma Nyasachwa osetimonegi kokalo kuom lamo maseoronegi kuonde duto. Wachni en wach mok medie moro, omiyo aseneno bolruok maduong' ma nyithi Nyasaye osebedo godo kowinjo wach. Mano omiyo chunya mor mondo ago erokamano malach nyaka ne in bende mikawo thuoloni mondo iwinj injili masani. Nyasaye no ero mondo opari kendo mondo ogwedhi kendo mondo umi. Asefulo ni nyinga an Pastor Bernard. Alamo kendo ayalo wach Nyasaye e bomani mar Nairobi. An gi kanisa miluongo ni Foundation of Eternal Life Church, Dandora Phase 5. Aseyalo Yesu kanyo higni mang'eny kendo aseneno gik madongo ma Nyasaye timo. Ibe ka intie Nairobi ka kata in mabor to gona sime mondo wawinjre e weche moko kendo wanalam Nyasaye kaka Nyasaye dwaro. Kata kochuno ni anabi iri to anabi. Bende ka Ruoth oyieni mondo ibi ibed kodwa kanyakla e kanisa to bi mondo wabed e kanyakla. Mano emomiyo adwa ni mondo ago erokamano ne nyithi Nyasaye moko mosechung' koda e wachni. Kendo chunya mor kodgi ahinya. Gin oganda mathoth to ok dagombi ni mondo asomgi te nikech thuolo onge. To adwaro ni mondo abolra e nyim Nyasaye kago erokamano ne famili mara mosechung' koda e wachni kosejiwa kuom kinde marabora. Mamawa maluor ahinya, Mama Karen Wiso, mano minwa monyuola osejiwa e wachni kuom higni mang'eny. Jaoda Mary Atieno gi nyithinda duto te, Nyasaye mondo ogwedhgi ahinya kuom semako bada. Adwaro bende ni mondo ago erokamano ne owadwa Tom Odondi. Entiere Ruiru, Nyasaye mondo ogwedhe, oseng'eyo kaka biro e studio ni. Erokamano Tom, Nyasaye mondo oting'i malo. Wabiro lamo Nyasaye weche duto kendo Nyasaye noting'i malo mang'eny moloyo kata kaka isenenono. Owadwa ma japuonj George Sera mar Alliance Junior, owadwa ibe Nyasaye mondo ogwedhi Dandora Phase 5. Nyasaye no mondo ochung' kodi George Sera. Kendo gimoro amora midwaro e nyim Nyasaye, Ruoth osekona ni ibiro yudo. An kod minwa maluoro gi chunya ahinya, Mama Mary Abwao, oa Alego e but sikul moro ni Bar Olengo. Mama na erokamano, aseneno gik madongo, aseneno gik malich misetimo nikech Injili. Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. An kod minwa maluoro bende ahinya miluongo ni Mama Kinyi Obonyo, entiere Oyugis, be aluonge ni Mama min Oyugis, mama na pok wiye owil kodi bende ok nowil. Alamoni pile, Nyasaye mondo ochung' kodi, Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. An kod owadwa Michael Masiaga mar Rehema OVC, ebe wiya ok nowil kode kaneno gik madongo motimo nikech Injili kendo osechung' gi Injili kuom kinde marabora. Owadwa Michael, Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. An kod oganda Nyasaye mosechung' gi Injili ni mang'eny. Giwuok Britain kendo moko nitiere mawuok USA, nitiere moko mawuok South Africa, an kod moko mawuok West Africa, antiere gi moko mawuok nyaka China, kendo gigoyo sime pile pile pile, gijiwo kendo gidwa ni mondo injili oting're malo. Gin duto te kanyakla kotelnegi Mama Lilian Mok Riek ma nya Jaluo motedo South Sudan, kata kamano dak e piny Amerika, California. Chunya mor kod mama na kuom tich matek misetiyo nikech injili. Nyasaye mondo ogwedhi, Nyasaye mondo oriti ahinya. Kendo kaneno gik madongo ma injili timo, to chunya bedo mamor kendo imedo jiwa mondo ayal wachni. Dr. Steve ma Britain, owadwa ma wuod Alego manodak kono, chunya mor nikech ikawo thuoloni pile mondo iwinj injili. In bende minena sani, samoro kawuono emiyango nenae, to chunya obedo mamor kodi ahinya nikech ibiro romo kod gik malong'o, ibiro romo kod geno mar ka Jehova, ibiro romo kod gweth malach. Oganda mosegoyo simeno, oganda ma wasewuoyogo, oganda mosetimo gik madongo nikech injili, mosechung' kod injili, moko oseoro nyaka sadaka margi. Ndalo moro nawacho ni aonge kod kombe malong'o e kanisa. Oganda Nyasaye nochung' kod wachno kendo naneno gik madongo mane gitimo. Go agoya namba no mondo wawinjre weche moko. Kidwa tiyo ne Nyasaye bende thuolo nitie. Tine Jehova, Nyasaye biro ting'i malo. Oganda matiyo Nyasaye gi chunygi duto ok ywag ang'e. Nyasaye mondo ogwedhu ahinya ka chunyi chandore to in ang'o ma ditim nikech injili. Erokamano kuom separo ni injili ber mondo otine. Nyasaye mondo ogwedhi ahinya, Nyasaye mondo oriti ka chunyi chandore e wachno. Kawe okang' mar yie mondo in bende ibedie e kikundi mar oganda mawacho ni ne watiyo ne Jehova kokalo kuom injili mane wawinjo to Nyasaye notimona. Mano nomiyo chunya mor goganda duto te, mago ma a China to a Britain to a America to a South Africa te, Nyasaye mondo ogwedhgi. Kata jokenjwa ka be mosechung' gi injili, Luos duto te moseluwo bang' injili ni kod wach moro amora, obed gima nade ma chunyi gombo ni ni mondo itigo nikech injili, Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. Yie mondo kowa gigi kanyo nikech ji ng'eny ok dagonegi erokamano duto, to atimo mana niya, Nyasaye mondo ogwedhi un duto, Nyasaye mondo oriti un duto, Nyasaye mondo otelnu un duto te. Gimoro amora misetimo nikech injili, Nyasaye mondo oduokni e yor hono kendo ogwedhi mang'eny. Namba naketo kanyo, weche modong' wawachi kigoyo sime. Wadwa lamo Jehova mondo wachak injili masani. Agoyo ni erokamano Nyasaye. Chunya ogeni mang'eny. Isetimo gik madongo. Omiya mor, yaye Nyasach polo gi piny. Aseneno gik malong'o misetimo. Jehova, erokamano kuom sechung' gi injili mari e piny ngima. Erokamano kuom semako badwa mondo injili oting' malo. Erokamano kuom seting'owa e chuny lweti ka jasigu oramo ni tiekowa tisetimo ng'wono maduong'. Omiyo wiya ok owil kod nyathini mawinja kendo manena sani. Ing'eyo kama entie. Bende ing'eyo hali mokale, ing'eyo pek ma jasigu oketo e nyime. Jehova ng'ama digole wachno onge mak mana in kendi. Timie ng'wono maduong', nyisgi hera yaye Nyasaye, nyisgi tekoni Jehova. Chung' kodgi e wach matek machalo nade manie nyimgi yaye Nyasaye. Obed tuo moseramo notiekogi Jehova, ok notiegi nikech nitie. Omiyo aketo wach e lweti sani. Jehova chung' kodgi migi kwe, weje ka korgi okenge duto. Alami kayie ni ibiro gwedho nyaka studio momiyowa thuolo mondo wayalo wachni. Ibiro gwedho nyaka jago picha mara momiyowa thuolo mondo wachni ni one e piny ngima. Bed kod nyithindi umgi. Nyasaye ritgi ya Nyasaye. Ikel ber mosiko. Ipar nyithindi, ipar mondo liete. Igwedh nyithindi kiye. Ipar jogi mochando mok nyal konyore kendgi. Ting' malo pudhe kod rong'onde. Kel ber jogi te kamoro amora ma gintie gi pek moro amora ma gikale. Obedo wach mosekethore machalo nade. Jowa jong nyadichiel kendo chak ichoki ya Ruodha mondo gik malong'o mondo one. Kitimo kare an agoni erokamano. Alamo ka yie ni mondo yaw pach nyithindi madwa winjo wachni sani mondo gikwanyie wach moro mad ichung' kodgi yaye Nyasaye. Ng'wononi mondo umgi riat e weche duto. Itiro gi ma idwaro. Jehova ok wachuno to wasayo. E nying Yesu Kristo ma jawarwa. Amen. In bende kama intie, chunya nyisa ni go chongi, in bende wachie ni amen. Nyasaye mondo ogwedhi. Adwa somo wach mondiki e kitabu mar Wuok 3:9. Ndiko lero niya, asewinjo ywak jo-Israel kendo aneno kaka jo-Misri thirogi malit. Omiyo koro abiro ori ir Farao mondo igol joga ma jo-Israel oa e piny Misri. Thuon wach madwa wuoye gokinyi sani ma Roho ma Nyasaye okelona wacho ni oromo. Kendo wach maduong' ma Jehova okelono osedhi kod pacha, in bende ang'eyo nosedhi kod pachi. En wach miluongo ni oromo. Nitiere ndalo moro ma wach madawuoye ni in iwuon ni inene kendo samoro ni iwinje kamoro, samoro kama somoni in bende nisesomo. Nyasachwa chieng' moro lor mondo opar ne Musa weche moko kendo timo kode otimo ne neno konyise weche moko matek. Samoro Musa bende nenogi, to kata konenogi to onge teko, oonge nyalo, kendo gima dotimie bende onge. En en jakwath manyo oringo, kendo Jo-Misri ong'eye, Farao bende ong'eye ni ong'at ma ok long'o, kendo tim mane otimo kono emomiyo oringo mobiro kama entiere okwaye pap ka. Nyasaye wuoyo kod Musa. Okone ni Musa, aseneno kaka jo-Misri thiro jo-Israel. Tadwaro ni mondo aori mondo idogi, mondo idhi gol nyithind Israel oa e twech. Wach mineno timore sani ni en wach mosedhi gi kinda kendo higni 430 osedhi ka jo-Israel isando. Koromo gokinyi jo-Misri chwado jo-Israel mondo oti ka nyono matafari. Onge gimoro maber ma jo-Israel yudo e tich matek ma gitiyo kichunogi matek. Pi wang'gi chwer ka ginyono lowo. Gipenjo Jehova do Ruoth, nyaka karang'o ma wanasandre kama? Nyithind jo-Misri go siboi ne nyithind jo-Israel ka gitugo e pap, kendo riwruokgi ok yot ahinya. To ka giromo to ikonegi niya, be ung'eyo to be ing'eyo ni in to in nyathi mantiere e twech, kendo in nyathi misumba. Wachno miyo mor ma kata nyathi Israel ne nigo rumo kendo lal. Nikech ang'o? Koparo siboi, oparo thagruok, oparo chandruok, oparo gik maricho ma gineno e lwet jo-Misri. Ne githagore kamano. Jodongo madongo ng'egi oriemo kichwado. Nikech ang'o? Gin wasumbini. Mon neno malit ka nyithindgi maromo kama onego konygi ok konygi tiyo ne jo-Misri to onge gima long'o ma giyudo. Ne gikalo e thagruok malach. Siboi kod nyiero noromogi. Kata kamano, Ka gidok ma gibedo kar kendgi to giwacho ni to be ung'eyo ni kata wathagore to wan nyithind Nyasaye. To wachno ka jo-Misri owinjo to penjogi niya, to ka un nyithind Nyasaye to dak osechung' kodu, dak osegolou e thagruok ma untiere ni, dak oseketou thuolo. Wan jo-Misri donge uneno ka Nyasachwa tiyo, wan thuolo, Farao tiyo, wan thuolo, nyaka utinwa. To ka giwacho ni gin nyithind Nyasaye to ineno inyalo pam lembe koni chak ipamo koni, dhogi omoko, gima gitimo tamogi, ginie twech, ichunogi gi thuon mondo gitim tich maonge ohala ma giyude. Ah, apako nying Jehova maneno gi chien. Chieng' onogo olor mondo owuo gi Musa. Okone Musa ni winjo oromo. Musa iwinjo oromo. Aseneno kod wang'a. Onge ng'at mopimona. Aseneno gi wang'a chandruok malit ma joga Israel kadhe. Oromo, awacho ni oromo. Musa dwa ni mondo aori mondo idogi e piny mar Misri mondo idhi gol joga. Musa temo ni mino weche moko to kone niya, oromo, chandruogno oromo, thagruogno oromo, pek ma gikadheno oromo, onge gima chielo ma pod odong'. Adwaro ni mondo idogi mondo idhi gol nyithind Israel mondo oa e twech ma gisebetie no. Nikech ang'o? Chandruok oromo, thagruok oromo, pek ma giseneno oromo, ok ne gichako githagre kendo. Adwa terogi e piny moro ma kawuono jo-Kanaan emodakie, jo-Jebus emodakie, jo-Hivi emodakie, jo-Perisi emodakie. Pinyno en piny maber, opong' kod chak gi mor kich. Nyithinda Israel biro dhi mondo odagi. Nikech ang'o? Chandruogegi aseneno, chandruogegi aseneno, gima gikadheno oseromo. Notimo hono, no convince Musa. Musa wuotho dok, en kod chir malach, ochomo Farao gi teko mang'ongo, ok oluore ni en jatelo. Nikech ang'o? Chir ma Jehova oketo kuome omiyo owuotho ka odhi onyono piny matek kaka jaloch. Ochopo e nyim Farao, okone niya, Farao winji, we nyithi Nyasaye mondo owuogi e twech miseketogieno. Farao temo ni tamore, to noneno masira madongo ma Nyasaye nokelo, to gikone ka masira mar apar nochopo, to Farao noyie mogolo jo-Israel modhi olamo Jehova Nyasaye. Kawuono kama inenae ni, mano ne jo-Israel. Gin ema ne gikadho e pek machalo kamano. Ok ang'eyo mari kaka chalo. Kama inenae ni ok ang'eyo mari kaka chalo. Wach ni mondo omaki e chunyi, odonji e chunyi ma iye mondo ipenjri e weche moko. To ato mara ni to biro romo karang'o? Chieng' onogo Jehova Maratego biro chung' e nyimi kokelo gik ma onge mondo obedie. Chunya lit kaneno kaka jasigu duore kod oganda kendo timonegi gik maricho e utegi kendo e mieregi. Jasigu oramo chutho ni onge gima ber miromo godo kendo pile osedagi. Kitemo mondo chokgi koni to en okeyo gi kocha. Iwinjo? Naneno kokeyo chenro magi duto te kendo noketho gik malong'o mane iparo ni in godo kendo chenro mane ichano kindiko piny gi kalambi kiwacho biro timo ma kod macha jasigu noa kumikia ma noduwo wachno molal nono midong' gi lweti nono kaka nosesandi higni mang'eny no kawuono e nying Yesu ja Nazareth adwa ni mondo iwachi kama intie ni oromo mamana Mary Abwawo kama intie e piny mar Olengo adwa ni wawach kodi kanyakla ni oromo chandruogno oromo Jehova ketie gikone oromo akinyi obonyo piny oyugis kama intie Adwaro wach kodi kanyakla ni oromo. Ok bi bet e thagruogno nyaka chieng'. Jehova dwa keto full stop e wach matek mine ni kale no. Kata nyithindo osebam ma jogweng' owuoye mowacho nyithindo ka ng'ane to onge gima long'o ma gibiro bedo go. Giseduwore, gisenjawore, giseloko jokuoge e kor gweng' ka. Gin ema gimadho day long ma gitim timbe maricho e kor gwenge ka ketgi oseng'adi. Mama kinyi kawuono wawacho oromo kanye wakete full stop. Jehova yo oromo chutho, kik iyie chak timre gik maricho duto te. Nyasaye maratego Hosana machung' kod joge chieng' moro wuoyo kod Joshua ma be adwaro ni mondo asom dakika manok ma Nyasaye omiya ka an ka e kitabu mar Joshua achiel matindo abich wacho kama: onge ng'at ma nosiri nyaka chieng'. Anabed kodi mana kaka nabet gi Musa. Ok naweyi kata jwang'i, ok najwang'i. Wach minena wuoye ni jo Nyasaye, wachni en wach mibolruokne. Sama Musa osetiyo maber, ogolo nyithind Israel ma giwuotho mabarabora, ne gichopo kamoro, Nyasaye koro kone Musa ni sa orumo, in ok ibi ng'ado aora kidhi loka cha. To Nyasaye biro mondo owuo kod Joshua. Okone Joshua ni winjo, in ibiro tayo nyithinda kendo ibiro ng'ado kodgi aora kidhi loka kocha. To iwinjo, bed kod chir, ok anajwang'i, anariti, anatayi, anabed kodi, onge ng'at manosiri. Nikech ang'o? Ok najwang'i, anabed kodi, anateli e nyimi, ananyisi weche malong'o monego itim. Mano mibe kawuono awuoyo kodi mamana. Iwinjo wadwa, pok okethore ma Nyasaye ok nyal timo, pok oduore ma Jehova ok nyal kelo. Iwinjo kata ji osewuoye, kata osekethore, kata oseduore, Jehova ni kod teko, en kod nyalo, en kod dwoko, en emokelo weche malong'o. Owacho ni niya, ok nodwang'i, ok noweyi, onge ng'at ma noloyi, nosiri, nobed jaka kori. Kata osetimore machrach machalo nade, kata jasigu osesungore, otieko nyaka pesa ma yande in go kithiedhe godo tuoche ma onge yedhegi. Jehova wacho niya, en ok othiethi to en ochango ng'ato. Ok odwa historia kaka tuono nochakore, to gima wadwa ng'eyo ni Jehova ma ok jwang' ng'ato biro chung' kodi sani. Nikech ang'o? Owacho ni oromo chutho, oromo, isekadhe matek, oromo. Bende nosekethore, to kawuono oromo chutho. Onge gima tek matamo Jehova. Kawuono Jehova dwa chung' kodi kama iwinja, kama inena e sani. Nyasachwa ngima. Nyasachwa timo, Nyasaye ne pod gwedho, Nyasaye ne pod ting'o malo, onge gima osetame. Aluoro nyinge, aseneno gik madongo mosetimo. An bende mawuoyo ni Jehova no notimo na. Lilian Riek Mok, Nyasaye maratego mitimo nende pile e piny Amerika, California. Awacho garama chutho, Jehova no oseneno, oromo chutho gik misekadhe maricho oromo chutho. Jasigu mosegoni siboi oromo chutho. Wach matek misekadhe oromo chutho. Chieng' moro wuoyo kod Ana ni bedo lur maonge nyathi, bedo tasa maonge nyathi. Pi wang'i mosechwer aseneno oromo chutho. Kawuono aduokoni kendo achuli, amiyi gik malong'o iwinjo, kata osebedo ni tek machalo nade. Gima isegombo nosetamore, gima ne chano mondo itim oseduwore. Jehova Nyasaye kawuono wacho oromo chutho, oromo, oromo nyathina, oromo mamana, oromo chandruogno, oromo owadwa, oromo wachno, oromo chutho. Adwa ni timna wach achiel kende, yie kuom injili ma wayalo, mi niwachie niya, kichwado lweti kiwacho niya, aseneno masira kuom kinde marabora kaka jo-Israel bende noneno. Wachie niya, asedak e pinyni katimo tim mag mudho mag richo, kadagi warruok, ok aseromo kod gik malong'o e nyim Jehova, ok aseneno gweth ma Jehova osechiwona nikech timbena mag richo. To kawuono oromo chutho, ok achak adogi e piny Misri, ok achak adogi e jela ma jasigu oseketa, ok achak adogi e tim maricho masetimo. Kawuono oromo chutho, obed madho njaga, oromo, obed madho koken, oromo, obed timo chode, oromo, obed timo gik maricho, oromo. Ok achak achaki kendo, adwa lamo Jehova man kod teko. Kama inena sani, ka dalani osegore piny moruomore kod ume, Ratego enotenre kod wachnino miparo ni tek mok nyalre. Bed isemuonyo yadh okimi higni marabora e nying Yesu Ratego, adwa ni wach niya, oromo chutho, achango e nying Yesu Ratego. Chenro maga duto te ma nyando osegore piny e nying Yesu Ratego, oromo chutho, donjo e wang'e te. Nikech ang'o? Jehova donjo e wang'e nikech ang'o? Jehova donjo e wang'e nikech ang'o? Jehova Nyasaye mane kod teko, mane kod loch, en ema oseramo nogwedha, oseramo noting'a malo, oseramo notimona ng'wono, mamana kama inena, owadwa kama inena, iwinjo nyathiwa pok okethore maditam Jehova, odwa timoni sani. Asewachoni kendo aniwoyo ni yie kuom Injili ma wayalo Chal anena kaka askari mar jela ma nyo neno gik madongo motimore e jela ka Pedro gini omaki to nowacho niya, atim ang'o mondo akwo? Eka jogo nokone niya, yie kuom Injili eka mondo ikwo kod joodi. In kawuono awacho ni karamo, yie kuom Injili ni sani. Kik iduoni, kik dhogi, kik chunyi bed matek nikech wachni. Aramo chutho e wachni. Naneno ka be notimona. Nikech ang'o? Jehova no nyalo paro miere, onyalo paro kijende, onyalo paro nyiri, onyalo paro mine, onyalo paro deye, onyalo paro jodongo ma kargi oselal nono machak chung' malo, mana kaka noparo jo-Israel ka jo-Misri paro ni giselal nono ni ok ginichung', ne gichung' malo. Nikech ang'o? Chandruok mane gikadhe, Jehova nokete full stop kowacho niya, oromo chutho. In bende marino kama intiere, oromo chutho. Onge gima notam Jehova timo. Ineno kata hawi marach maluwo bang'ino, kitimo gik malong'o e kor gweng'u kanyo, to in ing'ado keti ni ionge, kara in mana tie. Ichopo gik mabecho, in idong' ka gima long'o miyudi onge. Nikech ang'o? Jasigu oramo ni ok nyalre. Kawuono nyaka hawi marachno oromo chutho. Kawuono nyaka chuny matek matamo winjo injilino oseromo chutho. Kawuono yie kuom injili makelo ngima, injili mawaro ji, injili makelo ber, injili man kod loch, injili man kod teko, injili mabiro gwedhi. Onge gima tek matamo Jehova. Nyasaye maratego mondo ochung' kodi. Nyasaye no mondo umi. Kata inena mana ka in kanye, to iwinjo Nyasaye no mondo ochung' kodi. Kendo in jachien misedagi ni weche malong'o ma nyithi dwaro ok giyudi. Kawuono e nying Yesu ratego, timbenigo oseromo. Ayubu noneni, Ayubu wacho niya, iwinjo chandruok misemiya oromo e nying Yesu ratego, ayudo gigena. Eka bang'e achien Nyasaye nolor motimo ne ono moduokni gigene nyaka di madiriyo didek. Awacho ni in bende karamo chutho, onge gima notam Nyasaye. Wachni no Nyasaye biro timo, Nyasaye biro gwedho, Nyasaye biro ting'o malo. Chakre gi sani akwa in bende kod yie ni osetimore. Nikech ang'o? Chandruogo noromo, Nyasaye mowacho noromo. Ka nitiere kama inenae to chunyi koni ni gombo walam Nyasaye, go chongi piny mondo walam Jehova. Agoyo ni erokamano Nyasaye, amiyo nyingi duong'. Aseneno badi, ayie ni in nitie Jehova. Onge gima tami timo japuonj, in ema ichung' e wi loyo Jehova. Isetimo gik madongo, omiyo chunya ogeni. Naneno kiya koda malo kane piny ogona siboi, sama nasedong' kare kenda kalewo. Jehova ni wachandruok makadhe oromo. Nichung' koda yaye Nyasaye, sama niwira kod rayalo wachni. Piny ngima ochiko ite winjo weche malong'o miketo e dhoga. Igwedh nyithindi gi yaye Nyasach polo. Ing'eyo wach manade ma nie nyimgi. Timnegi ng'wono yaye Nyasaye. Ichung' kodgi. Gisekalo e wich kuot mang'eny ma jasigu osekelo. Kawuono Nyasaye, akwayi kuom ng'wono. Chung' kod mamawa ni kod babawa ni. Akelo nyaminwa ni owadwa ni lweti. Jaduong' ni kik wiyi wilgo. Timne hono yaye Nyasaye. Chung' kode weche duto te. Miye gik ma onge mondo obedie. Kaneno badi yaye Jehova, anagoni erokamano kamiyo nyingi duong'. Isetimo tim nyadichiel kendo. Ipargi yaye Jehova yo. Ok wachuno kuom gik mang'eny wakelo e nyimi. Dwaro ni mondo otimre tinende ni kuom yie. E nying Yesu Kristo ma Jawarwa. Amen. Akwayi kama intie ni Nyasaye mondo ogwedhi, Nyasaye mondo umi. Mana kaka awacho, an e nyinga Pastor Bernard Otieno Wuod Wiso, alamo Nyasaye kendo ayalo e boma ma Nairobi, Foundation of Eternal Life Church Andora. Nyasaye mondo ogwedhi, kinwang'o thuolo mondo ibi mondo wabed e kanyakla. Bi, wan gi jodolo e kanisa kanyo, wan kod jadolo miluongo ni Alex Okelo ma wuod Oyule, wan kod Barnabas Ouba ma wuod Otieno, bende wan kod Henricus Otieno ma wuod Awuonda. Bi kanyakla, warwaki, warwaki, warwaki mang'eny. Tiende namba maketo kanyono, go mondo wawinjre. Ka chunyi gombo mondo iti ne Jehova, tine gi chunyi duto. Wach moro amora mikelo wanakaw kod erokamano to wanalam ni Nyasaye. Nyasaye nogwedhi, noting'i malo. Kisungu moro wacho niya, God loves a cheerful giver. Ti ne Jehova gi gima nade ma Nyasaye omiyi mondo ine gik madongo ma Nyasaye timo. Pod agombo ni mondo kanisa oting're malo nikech kombe pod tin e iye. Anyalo kwayi gi chuny mar hera, gi chuny mar hera, gi chuny mamuol, ka chunyi owaloni, kownwa achiel, kata ariyo, kata adek, kata apar, kata mia, kaka tekoni ka chunyi bende obet. Nyasaye nogwedhi, noting'i malo, nomi nyingi duong', kendo giminene kadheno oromo chutho, ok nochak otimre kendo. Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. Amin.